Kazi pia iko, naona wa vijana washapewa kazi. Sasa hii naona at least tuko sawa. Wenye wako Homa Bay, we have to appreciate. County ma Homa Bay bagoromo maten loch gwenge gni 13 nyaka ne katiba manyien bi karanyisi mag dongruok nenore e county no. Doho mamalo ochiwo chik madino ne ten migawo mar omenda dhi nyime gi chenro mar keto kambi ke omodhi nyamburko KPC e lwet ji giwegi. Kwa hivyo jitokezeni kwa wingi katika zile fan zone, lakini kama hauna tikiti, tafadhali usije katika stadium, kwa sababu utaletea Kenya shida, utaletea Federation shida, na utaletea Harambee Stars shida. Riwruok matayo tuke mag adhula pachoka FKF oriwore kod kambi mar Royal Media Services ne chenro mar tiego johera mag adhula e wi yore mag nyayo kwe. Weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Lit kod kuyo nokwako kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga kuma ringre ji 22 kuom 27 manowito ngimagi e masira ma koch mar apaya yo Koptik e wang' apaya ma Kisumu Kakamega nogol kawuono kiterogi e miechgi ne alam mogik kod familia meggi motelo ne nyasi ma kanyakla e skul primar ma Nyakach kapok oigi odiechieng' makiny. Familia mag ogandago mane lit kod kuyo kwako chunygi kane loso noyango fuok ma joheragigo oweyogigo gino makoro pod gikwayo sirikal mondo bi owuog oko med chwalo negi kony ahinya te siro somb nyithindo makiye makoro nowe chien. Familia go kotelnegi kod jatend komiti mane tayo chenro mar iko ogandago ogolo siem ni ok gidwa weche mag siasa e nyasino mar biro ko ogandago e kar yweyo margi mogik. Family ni Joshua. To monindo ni maminwa to kaka wadong nyithindo 4 waonge mama waonge baba nosekuongo koro modong ni nodong kaka koro mama to nene baba to nene gimoro amora nene manwa tegemea ng'ama nyalo chakwa tegemea kendo onge nokwani kanya serikal ne nyalo chung kodwa otie kata lekwa onge kaka wanyalo somo kaka wanyalo dak maisha wanyalo dhi mbele wan waonge mbele waonge tich gimwatime town ka be onge mal owito en owadwa kendo fuok maweyo maduong' e dalawa en achiel kuom joma nyiche ne telonwa dala gimoro amora mwatimo en ng'ama nchido gi family maduong' en kod mine adek koro mago duto oweyo to e sama mawuoyo gi nyathine machogo nyonego bed ni donjo e university makoro pod ok wang'eyo to wadhi timo nang'o. Achung' e lo kanisa wawito bishop wa John Paul Orinda nochung' gi kanisni nyithind kiye to gi jok mane ok nyal e bwo kanisa aneno ka kanisa nigi lit to walamo Nyasaye mondo omi jo Nyasaye chir mondo wakal nikech ok en kende owito jotelo odhi gi jotelo mang'eny kaka kanisa wachiel wawito ji 16 an ka nikech an alalo mamwa to anakwayo malo sirikal yani nisaidio mondo konya nikech wadong' nyithindo 3 to babwa notho higni moko mokalo koro anakwayo sirikal mondo konya. Nok mar nurses e ute mag thieth mag piny owacho e pachoka koro weyo nyithindo matindo kama tek ahinya te yor yudo thieth mowinjore. Nonro manochiw gi riwruok mar KEMRI nyiso ni osiptende mang'eny koro chuno ni bet gi jochiw thieth achiel kuom nyithindo 19. Nonro no bende nyiso ni nurses marito nyithindo matindo ok nyal chiwo thieth madwarore mapiyo kaluwore gi olo ma gibet godo. One nurse can be taking care of either anything from 15 to 30 babies in a 12-hour shift. And so in that time, the nurse approximately has around 30 to 35 minutes per baby over the whole 12-hour shift. So I think one of the questions we ask ourselves is how much can you do in a 12-hour shift if you have only about half an hour to take care of a very sick baby? And you're just one nurse maybe taking care of 15 to 20 babies. We cannot run away from the realities that we really need to increase the number of nurses who are offering care
in our neonatal units in the public sector. Doma malo koro chiwo chik madino ne ten migao mar omenda pacho ka dhi nyime gi chenro mar keto kambi ke omodhi nyamburko KPC e lwet ji giwegi. Maeri en tok riwruok mar Consumers Federation of Kenya chwalo ng'ure doho mar chungo chenro no. Kokale chik manochiw gi jang'ad bura Bahati Mwamuye, Consumer Federation of Kenya owinjore chwalo bok mag bura no bende ne ten migao mar omenda mar miyo gi thuolo mandiko dwoko margi. Bende kaluwore gi ten migao mar omenda kod mano mateko, keto kambi no e lwet ji giwegi ne biro konyo Kenya yudo yuto mabup. Burano ibiro winj kendo tarik 15 mar dwe mar 9 higani. Inhaled the fumes from Kata bed ni jotelo e kaunti ma Migori osebed kijiwo mondo mi oti kamoro achiel kuom kinde duto, lek mar siasa mamoko kuom josiasa ni godo ahinya e kom mar gavana osebedo ka kelo pogruok e kinde ka kinde. Jaod bura machon Manyatike kod moko kuom jotelo osebedo ka kone jotelo moyier duto e kaunti no mondo sir gavana masani Ochila Yako lwedo. Kata kamano, moko kuom jotelo moyier e kaunti ma Migori to wacho ni tich ng'ato ema biro duoke kata mi yud lemo modwaro e koromo higa mar 2027. All members of parliament within Migori County to rally behind Dr. Ochila Yako. Because that way you will see the fruits that are being brought by none other than Dr. William Samoei Ruto. Kuna mzee na wazee wapaharibiki neno. Kwa hiyo najua watu wa Migori tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo leo nataka niwaambie kwamba watu wa Migori tuna amani mbele. Resultant two-term effect is here for you, Your Excellency, in 2027. And the same to our governor, Dr. Ochila Yako, two-term is loading 2027. Viongozi wa Migori, sisi tunatembea pamoja. Na leo, unajua wanafunzi wakikuja kwa darasa, wanatoka na jambo moja. Ile kitu mimi nimetoka nayo kwa your whole speech here, report card. Hello, Your Excellency, ni report card. Wewe umesema yako report card hapa, sisi tunafuata hiyo report card. Kazi ya mtu itamfuata. Sisi tutafuatwa na kazi yetu. Kama kazi yetu ni mbovu, tutarudi nyumbani. Lakini kama kazi ni sawa, tutasonga mbele. Riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF oriwore gi kambi mar Royal Media Services ne chenro mar tiego johera mag adhula e wi yore mag nyayo kwe kendo rito pap e kinde ma gineno opira ahinya to sani mach tuke mag CHAN ibago e pacho ka. Kaka achiel kuom okenge magayo dhungruok e alap ma Kasarani, FKF oketo kuonde mibiro kete television ne jogo ma ok biyudo tiko mag donje pap kar neno piche mabiro kaka madhi bedo e kind Kenya gi Zambia chieng' Jumapili e alap ma Kasarani. Magi timore tok riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika CAF goyo Kenya fwai mar romo siling milion 10.5 koriw kadhi tok dhi ataro gi chike mag riwruogno oketo e kinde tugo e kind Kenya gi Morocco, Angola gi DR Congo. Kenya walikuwa na ile tamaa sana ya kuona mpira na performance ya Harambee Stars zimevutia sana mashabiki wengi na haswa kuja katika stadium kuwatch zile games live. Na unfortunately katika hiyo harakati za kuleta mashabiki katika uwanja walikuja wengi zaidi na wengine hawakuwa na matikiti. So tumepata shida kubwa zaidi kwa sababu wengi wao waliweza kuleta vurugu kidogo, wakavunja zile mageti na tumepata sanctions kutoka kwa CAF. Na madhumuni yetu kubwa saa hii ama ile our big intention objective na hizi roadshow ni kuhakikisha ya kwamba tumehamasisha mashabiki na Wakenya kwa jumla ya kwamba zile consequences ama ile adhabu tunaweza kupata kutoka kwa CAF itaweza kuharibia national team na pia ikaturegesha nyuma kama
FKF. Fun zones zitakuwa na screens kubwa, zitakuwa na sound, kutakuwa na wachukuzi pale, watu watakuwa wanaweza kuwauzia bidhaa tofauti kama chakula and so on and so forth. Kwa hivyo ni mahali ya Wakenya kujumuika na kusherekea national team. Kwa hivyo jitokezeni kwa wingi katika zile fun zone, lakini kama hauna tikiti, tafadhali usije katika stadium, kwa sababu utaletea Kenya shida, utaletea federation shida na utaletea Harambee Stars shida. Riwruoge mopogore opogore marango ngima jamni e kaunti ma Marsabit koro riwo lwedo kanyakla machiwo tiegruok ne weg punde e kaunti no yore makare machik opuodho marito punde gi jamni mamoko. Kaluwore gi tim mar pidho punde nyasore ma jodak ma kaunti no wacho ni medo punde teko amatiyo matek kuom kinde malach. Tim makamano wachore ni jodakgo noyudo kowuok kuom pinje malibamba mag Ethiopia gi Somalia. Riwruogego kaachiel kod tend kaunti no ma Marsabit osingo madhi nyime gi chenro mar tiego jodak mar neno ni tim mar pidho punde nyasore orumo e kaunti no. Punda wanapewa bangi kwa hii maeneo, na tulifanya kazi sana na department ya veterinary hapa Moyale sub county, na tukahamasisha sana vijana ambao walikuwa wanapewa wanyama bangi, na tukawaambia wasimamishe hiyo maneno na wasiendelee, kwa sababu utumizi wa bangi kwa punda inaathiri sana afya yake sana, na mnyama anakuwa affected vibaya sana, hawezi hata kufanya kazi ambayo anafaa kufanya vizuri, na pia sio mzuri kwa maslahi yake kiafya. Hiyo mambo unajua ilikuwa imekuja kutoka sehemu za Somalia, ndio watu walijifunza huko upande wa Mandera. So kwa sababu hapa ni mpaka na watu wanatembea pamoja, ndio hiyo tabia iliingia hii sehemu yetu. Lakini tukitumia community mobilizers na community disease reporters, tumeweza kuhamasisha jamii wakawacha hiyo tabia. Today at Elu, a dam called Arbor, for a donkey clinic where we are doing mass vaccination of donkeys against rabies and tetanus. We are also doing deworming and treatment depending on specific disease conditions. Moko kuom jood bura mawuok e gwenge mag Gusii koro nyiso luoro margi ni okumba mar thieth mong'ere kaka SHA ok kony jopiny kaka dwarore. Jotelogo lero ni onge kaka jopiny nyalo chwalo omenda mar okumbano kuom higa achiel to ok giyud olemo mare. Kata kamano, jatend migawo mochune weche mag Saga Wycliffe Oparanya omedo kwayo jopiny mondo dhi nyime gi ndikore okumba mar SHA kosingo negi ni gibiro yudo thieth makare. Bali wananchi walipe SHA kwa mwezi na wasilipe pesa ambayo ni shilingi 500. Mr. President, SHA is not working. It is not working. We told you the other day, tell your people to stop stealing money from the EID fund. They are collecting money, they collect all government money, take it to private individuals to go and share the loot, and then you tell us how we are doing well. Kwa hivyo ningeomba wale cooperative, wale members wote wa cooperative ambao wako hapa, kama huwezi kulipa, pitia kwa cooperative yako na cooperative zenu 10, sione members wote ni members wa cooperative. Msaidiane muone ya kwamba every member ako a member of SHA.